E kaunti ma Kisumu en ni koro oganda ma Kaluo te Nyanza kod Kenya mangima ikwayo mondo owuog oko chieng' yiero yiero moloyo Raila Amolo Odinga kaka ker mar abich. Kaluwore kanyo to kod jodolo e bwo mabul mar e bwo mabul mar Azimio la Umoja Clergy kotele kanyo to kod jakom margi Apostle Dr. Washington Ogonyo Ngede Jagoro Bishop Dr. William Abuka kaachiel kod Archbishop Julius Otieno gilero bende ni koro gikwayo jodolo mag dinde duto te oriwre kodgi e lamo ne Raila Amolo Odinga kochopo tarik 4 mar 8 kaka yor chiwo sir ne jatendgi. Gipuoyo apisas mag arita kwe to kod ji duto te mabende matiyo matek e neno ni yiero maduong' bende koro tim e yo makare. To gi kundi mar Azimio Clergy Networks kawo kindeni mar goyo erokamano moloyo ne jotendwa duto ma josiasa gi jok ma olap dhogi ndong' to gi jo piny duto te mosebedo katimo kampen margi mamuol kendo mayom maonge koko kendo maonge chwero remo. Wadwa ni wago erokamano moloyo ni jotelo mochung' ne arita kwe e gwenge mag Nyanza ka to kendo gi Kenya kwa jumla ni gitiyo maber mondo wabed gi yiero maonge mibadhi, yiero mar higa 2022. Nikech wachiwore kaka jodolo mondo wabed gi duoko maber kabisa mar kampen mar higani mabiro terowa e yudo loch ka wuodwa bedo president mar abich mar piny Kenya, owadwa kendo mwaluoro His Excellency Raila Amolo Odinga. Wadwaro ni mondo waland ne jodolo duto te to gi kanise duto te mosebedo kochiwore ne lamo ni wabiro bedo kod romo mwabiro nywake lwedo mar lamo ne owadwa Raila Amolo Odinga e dala mar Kisumu tarik 4 dwe mar 8 hik ruodhwa 2022. Kama wabiro lame gi weche modong' matindo tindo monego ji ong'e, wabiro keto mana e it ji bang'e. Ma en odiechieng' marahuma kendo malich ma waduto te wasebedo kwalamo ni mondo wachopie. Kendo wagoyo erokamano ne Jehova Nyasaye manyalo gik moko duto momiyowa kinde mondo wachung' kanyakla kaka family kendo e tok wuodwa mwahero owadwa Engineer Dr. Raila Amolo Odinga. Wakwayo kendo wajiwo motegno ahinya ni lamo kendo sayo mondo omed dhi nyime kwakwayo Nyasaye ni mondo wabed gi yiero mayom kendo mokwe kendo wayud loch maduong' ahinya matero owadwa kendo wuodwa Raila Amolo Odinga nyaka State House. Kendo wakwayo kendo gi duol machielo ni jo Kenya duto te mondo owuogi ka joka Nyarat, giwuog ka kuoyo manie dho nam mondo gigo kura ne Raila Amolo Odinga kaka ker mar abich mar piny Kenya. Daser jowadwa duto ma joluo kabinde mamoko Kenya mangima ni ka wahero Raila to waduto wasewinjo kaka odwaro ni mondo ogo kura. Odwaro ni ogo kura gi joge te kochakre piny nyaka malo kuma entiere. Tiende ni Raila dwaro peace auchiel. Peace auchiel. Ka wahero Raila adier, wawek kelo ne ng'adi nywandi ng'adi nywandi. Raila ok en ng'adi nywandi ng'adi nywandi. Osemiyowa direction. So wakwayo ni direction obed mana kaka osewachono. To mano momiyo wadwa lemo mondo chuny joma pod chandre mondo oduog kaachiel. Komni en kom achiel, ok en kom ji mang'eny. Ng'at achiel ema betie. Koro kobayi kawuono to rit odiechieng' machielo. Mano madwa ni mondo amed jiwo jowadwa ni wakaw gini wate. Ero uru kamano, Nyasaye ogwedhu. Wan kaka kanisa mar Nyasaye wasebedo gi chuny achiel gi paro achiel mondo walam ne wuodwa mwageno kendo mwahero His Excellency Dr. Engineer Raila Amolo Odinga mondo obed president mar abich. To Nyasaye biro osenyisowa moriere ni ng'ama dhi bedo president mar abich e Kenya en Raila Amolo Odinga. Emomiyo wakwayo kanisni te gi jo Kenya te To moloyo ne jo Nyanza ma ja wachoga samoro niya, ni gino wasekawo, gino wasekawo. Wach mane wasekawo no waaye chuth jowadwa. Wadwa dhi e kura gi chuny achiel ma kata wadenyo to wanabed e dho kura. To kendo kata ka ng'ato tuo, kata ng'ato kech jaingo ga kaka jomoko nigi tuoche mag kech, ting' nyoyo gi nyuka idhigo e polling station mondo tarik 9 dwe mar 8 wago kura mok idong' ni kuchi onindo. Kendo kata ka ng'ama tuo odonjo e dierwa, kata ka in e laini tiwe ng'ama tuo cha kuongo donjo mokuongo mondi. Ni to joka nyanam wakwayo oganda mar jo Kenya te to gi jothurwa ni wang'ni to wang'ni wago kura maonge modong' ma kanyalore to wadonj kura mang'eny. To bende be usewinjoga niya, oh, nyaka joma wakedogo gi dwaro ni mondo gin be gidhi gi six piece, gidhi gi nyadi uchiel. To wan be nyaka watim ma nikech ineno jothurwa, ok wanyal miyo Raila sirikal koonge gi wajumbe madhi konye tich. Ok wanyal miye sirikal koonge gi jok man kode. Inyalo in president kanyo to ka in kendi iwuon to joma odonjo ko ng'ato nyalo nyiewo gi ma gigoli ma kendo gimayi laini eh? ma gimpichi. Emomiyo kuom ng'wono ma Jehova Nyasaye walamo Nyasaye mondo oji chuny jothurwa mondo wala mirima kata nowuok maber kata nowuok marach to kanyalore to water Raila gi wajumbe ma kodhigo e parliament to gige ikalo e yo mayot. Kanyo kende e kama anyalo wuoye kuom ng'wono mar Nyasaye ni wariw chunywa obed gimoro achiel, joluowa, bisobewa mondo chunywa obed gimoro achiel nikech Nyasaye otemowa manokelo mosruok miluongo ni handshake ma koro ochopo kama koro wachopeni. Pok none e history mar Kenya to Nyasaye otimonwa history ka sitting president oriwore gi osiepne mowadgi Raila Amolo Odinga mondo girit Kenya mondo Kenya obed gi kwe. Ka ok owe Kenya e lwet jomecho gi jomahundu, Nyasaye ogwedh Kenya.